chao muma kata kamano ntiere weche moko mantiere doho wadwani wawuoye kode wawinje ni to dhi bedo nade utendore gi mago mabende koro pod ni e doho to sani bende nitie joma osechao muma wadhi twak ma kamae gi wendo moro amora sechegi machiegni ahinya chendo ni mara many piny mosenyi kwara moga John. Erokamano Lydia, amoso nyikwara mogi ni oimore uru. Erokamano. Machiegni wasaneno kacha kane ntiere chao motim kawuono en nyasi motim odiochieng' ma kawuono kinyi ka bende kama timore ntiere bura mantiere doho. Dhi bedo nade? Geno maru en nang'o kaluwore gi bura no bende dhi ng'ado odiochieng' no makiny utendore kod wach mano ochwal e doho utendore gi yiero mar Augustus Muli kaachiel gi Cokie Muli. Wang'eyo ni Augustus Muli emano usiwa lwedo kaka en National Liberal Party kaeto Cokie Muli ochao muma ka bende ne sire gi Kalonzo Musyoka. Dhi bedo nade kae? Mokwongo goyo ni puoch kod pak ne ji aboro mane ochope panel e yo makare konde e yo moluwo chik. To ng'at achiel ok wanyamiyo puoch kod pak nikech ujamecho mano jambetre Cokie Muli. Ing'eyo ni weche mag IBC osekawo thuolo malach sana mondo no obed constituted. To wan kaka National Liberal Party jopiny bende ong'eyo ni ombulu nogo to ne wayombo jambetre Cokie Muli to waneno loch mar agoko kowuok e chama mar Wiper kod jatend Wiper Kalonzo Musyoka. To wan kaka National Liberal Party wan jogo moluoro chike mag Kenya. Wanyalo bedo ni ok wayie gi pach doho to chuno ni nyaka wa respect kata wanyaka wami luor gino ma doho no ng'ado. Wan kiny kokane Court of Appeal omiyowa thuolo mar dhi e nyimgi mondo wadhi water ywakwa to be nosekawa gi buok. Samoro Lydia, ka iwinjo ni nyawadu mboro ywak inyalo mana go e mbaka kapok ochopo e dhodi. Sama ne Gachagua mboro ywak ni yawa jogi inyama kata process malong'o ok lu noko chalo nwa nikech ni pok wachopo e space. Koro miyo kawuono ne wawinjo lit ma Migosi Raila Amolo Odinga osewinjo ka winjoga samo mai. Koro kiny wan gi geno ni kaka doho bro ng'ade wan wabro luwo chik mar doho kata kobedo ni ok bawinjore gi gino ma gibro ng'ado. Antie ng'ato penjo kae ni to ang'o milaro ka? Lerne ni to osebedo nade? Wang'eyo ni ntiere bura mano ochwal gi Dr. Augustus Muli wacho ni ntiere mecho mano nobedo nade? Gimilaro kar ka en yiero mar 2027 gi 2032. Ing'eyo ni Lydia, yiero ok en event, yiero en process. To yiero ma